Duond bura mare ANC koro ramo ni ok gibi yieri ore gi duond bura mora motelo ne yiero ma 2027. Duond bura no ochiwo ler ni gitiyo kaka duond bura mar neno ni gibiro gibedo motegno nyaka yiero mabiro maonge mendni. Ogai mar duond bura mar ANC Isa Timami wacho ni giseyango kata gisani gigoyo turbin chien kaka ne gichiedho e yiero maduong' mokalo kaka okang' mar tego mbi margi motelo ne yiero maduong' mabiro. Timami ne owuoyo seche mane obago romo gi jokanyo e log tich mar duond bura mar ANC. And I believe all of us here are brave. That is why our party has survived. We will ensure that we re-energize our party. I want to assure the party fraternity and all Kenyans that there is no issue that ANC will fold. ANC will remain, we will be vibrant, and we are there to stay. You all remember the onslaught against ANC and Ford Kenya. Some years, just 1 or 2 years before the elections, there was a deliberate plan to make sure that in the history of political parties in this republic, ANC and Ford Kenya would not survive. But ours is a strong party. It is a tough party. It has survived.